Nyakorongo Jwang' kodok e sigana mane wamiyi motelo kama jaod bura ma Ndaragwa George Gachagua oyango ni jood bura mage oikore mar riwore e yiero mag gwenge ma duond bura mar UDA chano timo chieng' tarik 14 mar dweni. Gachagua mane twak kod mohewo ji 600 magin jokanyo mag duond bura mar UDA e kar dak ma Ndaragwa. Koni yierono dhi kelo lokruok maduong' mar siasa e alworano. Okwayo jotelo mag duond burano mondo omi oriwre mar tiyo kanyakla. Tuko katika demokrasia na kila mwananchi wa Kenya ambaye anaamini kwa demokrasia anaweza simama kiti chochote ambacho anataka. Kwa hivyo leo hii tulikuwa tunapanga venye sisi tutafanya hii uchaguzi, kwa sababu tumeonyeshwa na rais wetu kwamba demokrasia ni maoni ya kila mtu. Unfortunately, huu uchaguzi umehairishwa kutoka tarehe 7 mpaka tarehe 14 kwa sababu ya yale mambo tulipata kupoteza mmoja wetu kwa bunge Bwana Ng'eno na watu wake. Kwanza tungetaka kupeleka risala zetu za rambirambi kwa hiyo familia na hizo familia zote. Watu wamesema kweli hiki chama sio chama cha kupoint mtu ati wewe ndiwe utakuwa fulani fulani. Mwenye atachaguliwa ni yeye atachaguliwa na ataenda kwa hiyo position mpaka national level, kutoka grassroots mpaka national level. Tutafanya uchaguzi. Ikiwa wewe unajisihi unaweza kuwa mwanasiasa ama mwanachama mzuri wa UDA, unakaribishwa ukuje ung'ang'anie kitu chochote ambacho unafikiria unaweza kuwa competent in. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni Kenya nyaka koro ikre mar